kata gibed jood bura ni koro gin onego bed ni sama gik moko timore marach to giloko wang' gi ng'iyo komachielo. Ka in jaod bura bed no yieri e party manie loch, bed no yieri e party manie upinzani, uduto utimo tije adek mana wacho ka. Utimo oversight, utimo representation, to law making. Koro digo itimo kata gi jaod bura moyier e party mar ker mane ker be oyiergo. Koro wadwa ni ker odonjo office kong'e ni tij od bura, obed jaod bura manoyier gi UDA, obed jaod bura manoyier gi ODM, obed jaod bura manoyier gi NC, en oversighting the executive. Mamano kik gimoro bede pache niya nineke jood bura moko noyier gi UDA ni ok onego bed ni gineno makosa ma sirikande timo. Koro mago e geno maga ni jo od bura mar 12 ne nitiere kaka kotiyo maber. Nikech ne giwe ker timatima gik moko kaka wiye omiye, ker ji lala. Inyalo paro kata kaka jok michich go ni nie tungni moko mag terrorism gi. Dhano lala ma ok ong'e ni to lal nade. Kata manyichi timo yiero ni nitie jomoko motho e yo moro ma ok kare. Ni neno ja IBC manochung' e yiero mar kom mar Embakasi East. Odhi oyud ringre Kajiado kocha. Mago odhi kamano. Mane tij jood bura. To sani gigo nyicho timore nikech wanyalo forgive jood bura nikech ndalono ne gisewuok. Koro wadwa ni sama gidonjo ni pod gin gi oteku mar penjo ni to jok manothoka. Kech wacho jo IBC. Ting'e nitie ji 2 ma be notho matiyo ne sirikal. Nitiere sub county administrator moro notho Kirinyaga, nitie moro ma be notho Nyeri, to ne ok wawinjo koler ahinya ni to jogi otho e yo mane. Kech ndalo ma itimo siasa kama inyalo yudo ni jok ma kamago yot mananja mondo ng'at jok malaro kombe